nitiere oko kama bende moko wasomo, moko iwinjo ka jiwuoyo Kisumu, iwinjo ka Jakom EACC bende oloso. Gino madimedi wi parogo gin mani. Koro aneno ni kwanza jopiny tinde giriek sana. Nikech gineno gima dhi mbele. To gima nyalo wacho ni chairman wacho maber ni gisefwenyo nitie some corruptions. Lakini adwa penje en kaka chairman osemako ng'a, osetimo ang'o, osetero ng'a e court. Nikech wan kaka MCAs, wan tich waugi oversight. Kose wacho ni ma it is not working well, this is not good, kae gikwalo pesa. Koro en kaka chairman onego ter ji e court. Kaka Nairobi ka, nitie investigation maduong' kabisa mar corruption. Kendo gima viable to gin gi kata evidence. Lakini no reach a point investigation sani ochung'. Koro akia investigation no chung' nang'o. Mar adek, Ruth owacho ni en be owuora. Okia ka jo EACC be chamo gimoro kuom governor gi kose nang'o. Koro an be anyalo penjo chairman. Nikech we have a lot of issues and a lot of things have been raised. Lakini in kaka chairman, kwani jogi givi ka governor gin be gichiemo gimoro? Because there's nothing that is happening. There's nobody who is being taken to court. Wadwa neno ji e court. To kwa neno ji e court, that thing will reduce mibadhi ma in a county. Ero kama nainya radhi o kama chelo bene koro achomo kama koro wadhi ka watie koro kanyo emada winje wach mogi kata wach machelo bene madhi bedo kanyo ka wayudo ka kuom mheshimiwa Calvin Oraro, mano mheshimiwa MCA ma Kolwa Central. Kaine studio ma Kisumu, iwinjo kanyo jodak e kaunti ma Kisumu kaloso